Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' e weche manyien mag migago. Jodolo e kaunti ma Nakuru koro kwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo kik ket koke e chik omenda ma higani. Ka giloso e boma ma Nakuru, jodolo ka otelnegi kod jagoro margi John Wesley Omolo wacho ni jatend piny nyaka koro ket twak kod oganda jo Kenya mar winjo kama rem nitie ewi chik omendano ni mae kende ema biro kelo kwe. E sechego, jodologo bende okwedo ma okalo okang' ma jatend migawo mar lweny Adan Duale okawo mar golo chik ne jolweny mondo oti kod obila mar kedo gi rowere mang'anyo. To our president, we say this, that to avoid the impending mayhem, please listen to the voice of the people. We urge you to assent, not to assent to the contentious bill and send it back to Parliament for consensus. This will avoid further provocation. Na tunasema tafadhali, kama tunapenda nchi yetu, kuna mambo tutasikilizana, kuna mambo tutaendelea na kuna mambo tutawacha. Sasa ni sisi tuchague ya kuendelea na ya kuacha kwa ubora wa nchi yetu na vizazi vyetu vijavyo. As for the introducing the army in the streets, that one we object very highly. It should not be given, because when we need the army, where are we going to? Because you are making them to be police. Where are we going to get them when we need them in the time of need? So let the army stay in their barracks. Let them go to assist in Haiti. Leave their police in Kenya. And our voice also should be heard.